oyaure kamora mora ma intiere kendo machiegni e chenro ni mare pod wadhi nyime kod yiero mar Kenya higa mar 2022 kata kodoko ni weche pod oserumo. Wacho ni sani ochopo kama koro oganda jo Kenya oseyudo jatend piny moyier ma bende koro dhi chamo machieng' tich ariyo mano William Samoei Ruto. Rwaki okinyi ma kawuono kamoro mora miyudo wa intiere gwenge mage, jogo no kanya wendo, jogo mantiere e gwenge ma Pandpieri, mago mantiere wacho ni Panpaya kaka kuluonge, jogo mantiere ludhe dongo koso gintiere kuonde mage, intiere wich lumo inga koso intiere uyo mandigwa koso intiere gwenge manyakach. Wacho ni jogo mani Sori bende mantie god mesa Nyabondo, un bende wan kod ka jogo man Sondu Chabera, jogo mane kantie gwenge ma Kisii oyauru kamoro mora muntie, jogo mantiere ka Buore Nairobi ka ikora ntie jogo maneno waka ntiere e tich, jogo mose epo Toi Market kache erokamano kuom keto Ramogi TV okinyi ma kawuono, jogo mose dhi sikul bende erokamano kuom keto Ramogi TV staff room kanyo, jogo mantiere sikunde mopogore opogore kendo ok machiegni okinyi ma kawuono wacho ni chako en sani 12 nyaka warom saa 6. Nyinga en Cleophas Oloch. Kawuono anga bed kae kenda mana kuom thuolo machuok ka wadhi nyime ang' wayud jowetewa mamoko ka wadhi nyime kod chenro mamoko mag Ramogi TV. Kata kamano ka wachako sani nyaka saa 6 wan kae gi weche mathoth, wan gi twak mwada bagoni gi jolony kachiel koda gigo duto bende matimore tong' piny Kenya nyaka mago matimore pinje maoko. Wadhi kelo ni mane Ramogi TV gigo manotimore odiochieng' manyore do wadhi rango kendo wadhi menyo gi. Odiochieng' ma kawuono bende biro mana ndalo achiel kende bang' ka od bura koro nosegolo oboke manyiso ni odhi duogo ayanga kendo dhi chako gi jod bura manyien gi mago machon kochopo kanyo tarik 9 dwe ni mar 8 kata ka en dwe ni mar 9 mano chieng' tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' jod bura dhi bedo kacha kadok mago senators kachiel kod jod bura gi bedo kacha ka gidok mondo gichak twak margi mano kaluwore gi lendo mano land bende oboke mar piny owacho mano Kenya Gazette ma bende noket kanyo koda jatend piny Kenya ma bende nowacho ni koro romo ma kamano oseluongi twak margi mokwongo jod bura moyier manyien gi mogo bende moyier e tielo mar 2 kata mar 3 mar 4 mar 5 bende ntiere kar kanyo nyaka Ramogi Jwang'. Michael mathoth wadhi rango bende ng'eto mane ogol kod jong'ad buche 7 maduto noyiere kanyakla ni yiero mar William Ruto notime e yo maratiro. IBC notimo yiero e yo makare, notayo yiero e yo makare kachiel koda lony manyasani notigodo e yo makare. Arwaki ni machiegni nyaka Ramogi Jwang' tudre sani e Facebook mar Ramogi TV, Twitter mar Ramogi TV kachiel koda YouTube mar Ramogi TV kama wantiere live kama bende wadhi koni kata weche mathoth matimore ka odiochieng' ma kawuono. Wachako gi moko bende mane otimore odiochieng' manyoro ma otimore kawuono okinyi kata motimore otieno bende wadhi kelo mana okinyi ma kawuono e chenro ni mar Rupiny ka pok wamolo nyaka mano mar mbaka oromo. E twak mokwongo mar Rupiny wadhi kelo ni kanyo chal mar siasa kama bende wadhi rango kod jonon weche siasa ni sani koro ero osetimore kaka osetimore. Oganda wakoro moko nigi kuyo kaka Philomena Mwilu ma en jalup ogai mar doho ne owacho odiochieng' manyoro ni kwe iwacho kanyo ni kane chiwo twak mare mano bang' kane Martha Koome oseloso no wacho kanyo ni nyaka sani tie oganda maromo 6 milion maonge kod kwe chunygi kendo dhi bedo ka nigi mirima mopogore opogore. Iwacho ni kinde gi duto wamed mana nyayo kwe, wamed mana lemo, wangeni kata ka weche tek Nyasaye to nitie. Ubiro bedo kodwa kendo ubiro bedo jaloch jomo opogore kaluwore gi rem mora mora ma wantiere go kaka oganda. Odiochieng' ma kawuono wamedo mana nyayo kwe kendo mano wadhi bedo ka walose twak mokwongo kapok odonjo mbaka oromo kama wanono weche go duto 8 kwa medo nyaka 9 mane koro lando kanyo ni William Ruto noyier e yo maratiro. Nyinga Cleophas Oloch, tudri kode Twitter mara kamora mora mantiere yuda kacha @Cleophas Oloch wantiere sani. To motelo ne mag kapok wachako odiochieng' ma kawuono we wakwong yud weche manyien kama gikoro e thuond weche. We declare the election of the first respondent as president-elect to be varied under Article 143 of the Constitution. Wabedo rujo modimbre ka koto seng'ado ni ohap held loch mar William Ruto kaka rais mar 5 wayie gi dwoko kwenda na umo gon mathuon nanego ne ng'awa anego ni yura miluongo ni Raila to ka yudo na ywak kala sana neno marach ayuak
Oyarenya Ramogi Tv machiegni weche manyien chenro ni mar piny kama koro wachako kendo koni gigo manotimore e piny Kenya mabende wale bedo kaka wanono kendo wamenyogi e yo makare. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osingo mar neno ni chenro mar rwako loch manyien otim e yo manyangafu kaluwore gi dwaro mar chik. E twak mare kata kamano Uhuru okoni jo Kenya pod nyaka non matut adieri e kaka bede migepe itayo. Uhuru oloso bang' doho ne ogolo ng'eto mayango William Ruto kaka jaloch e yiero mokalo. Wawinjane kaka noloso. Fellow Kenyans, on the 9th of August of 2022, Kenyans participated in an election that ushered in new leaders at all levels of our governance realm. Following a dispute in the presidential election, a petition was filed in our Supreme Court for determination of validity of the results, and the Supreme Court has today pronounced itself on this matter. When I was sworn in as your president, I made a pledge to the country, a pledge to uphold the rule of law and the decisions made by the judiciary on all matters appertaining to our governance. Today, the Supreme Court made a ruling on the presidential dispute, upholding the results announced by the Independent Electoral and Boundaries Commission on the 15th of August, 2022. And in keeping to the pledge that I made to uphold the rule of law when I took the oath of office, I commit to executing the orders of this court to the letter. The process of handing over is in progress through the Assumption of Office Committee, which actually has already begun its work as of August 10th, 2022. And indeed, it is my intention to oversee a smooth transition to the next administration, and all the necessary orders to facilitate this process have already been issued. And because democracy is a work in progress, I urge the country to respect the institutions that midwife our new leaders. And in doing so, I also urge citizens to constantly put them under scrutiny, for this is the civic duty of every single Kenyan. In particular, this civic duty requires every citizen to constantly put the truth presented by our constitutional institutions to test. And they must test them for coherence, but also for correspondence. They must constantly scrutinize the coherence of the truth given by these institutions, and to ask themselves whether the truth has been coherent from one election to another. Has there been a consistent pattern
that is acceptable to our democratic ethos, we must ask ourselves, is it about numbers or is it about process? Which of these two is it? And can our institutions rule one way in one election and another way in another election without scrutiny? I do invite you, Kenyans, to keep vigil and indeed to hold all institutions to account. The second thing we must place under scrutiny is whether the truth given by institutions has correspondence. That is, do the truths given by our institutions correspond with what is observable by the citizen? True beliefs and true judgments must correspond to the actual state of affairs. But do our constitutional institutions meet this threshold? While we must appreciate these institutions, we must also hold them to account at every juncture. And their truth has to be consistent and coherent. This is the only way we will build our democracy. I want to take this opportunity to thank every single Kenyan for holding a peaceful election. And for this, I want to thank God, and I want to thank our political parties, but I also want to thank every single individual Kenyan for bringing us thus far. I want to wish well all who have won as they guide our country into the future. And I thank you all for the opportunity to serve, and I say, may God bless you all, and may God bless this great Republic of Kenya. Asante. Maneote mara jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Wadhi nyime kod weche mamoko ayudo kanyo ni bang' winjo bura manyocha opedhi mar kwedo yiero mar jatend piny Kenya, joyal bucha ang'wen mag doho maduong' mogik ong'ado bura kendo puodho Ruto kaka jaloch e yo maratiro. Ng'etono ne olandi kod ogai mar bad migawo mar doho Martha Koome mane ochiwo duoko e wi weche 9 madito manyocha girango e burano. George Bati miwaler. Wuok tich tarik 5 dwe mar 9 2022 kar saa 6:06 mar odiechieng'. Joyal buche 7 mag doho mamalo mogik donje doho ka gin kod wach ma oganda jo Kenya rito gi liyo, duoko mar bura e wi ng'ur mar ombuch jatend piny Kenya. Joyal buche go kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome oyango kaka ong'ado wach e wi ng'ur 9 manochwal e wi duoko mar ombuch jatend piny Kenya. E wi ng'ur manochwal ni IEBC ne okotie yo makare kod lony manyasani manyiso duoko mawuyanga. Do e ng'eto margi okoni bang' nono neno mancha oketi kaluwo ni IEBC ne otiyo marach gi lony e yiero, giyudo ni neno manochwal kod kweth mar Raila Odinga kod jobura mamoko ok nyis kaka lony ne otigo marach, kendo ni lony mar IEBC ne oluwore kod kidieny 86 mar chike mapacho ka. E wi ka bende nitie chochni e keto form 34A kowuok e kuonde goyo ombulu nyaka kar tang'o duoko mar ombulu mar mbui mar IEBC miluongo ni public portal, mane joma odonjo wacho ni ne ochochi. Do owacho ni onge neno magiyudo ni ne ochoch chenro mar chwalo duoko kowuok e kuonde luto ombulu nyaka kar tang'o duoko ne jopiny mar IEBC miluongo ni public portal. E wi ka bende form 34A manoketi e mbui mar IEBC ne opogore kod mane ochwal aching' e kar ombulu maduong' ma pacho ka Bomas of Kenya
kod mane omi jochung' kata agents mag jochung' e laro kom jatend piny Kenya kaka ne joma ne odonjo ne temo nyiso doho. Doho oyudo ni onge pogruok e fom mar 34A mane owuok e kuonde luto ombulu kod mane oter aching' e kar ombulu maduong' ma Bomas of Kenya. E wi ka bende choro nyime yiero e kaunti ma Kakamega, Mombasa kod gwenge mamoko 6 ne onego chuny jogo ombulu wuok oko mar goyo ombulu e kom jatend piny Kenya kaka joma ne odonjo ne wacho, kod ka bende jakom mar IBC ne ni kod teko mar choro nyime yiero e dakika mogik. Doho yudo ni IBC kokalo e kidieny mar 55B mar chike yiero mag 2011 gin kod teko mar choro nyime yiero e kaunti, kuonde chung' od bura kaachiel kod wards, kendo ni choro nyime yiero ne ok ochocho yiero e yo moro amora. E wi ng'ur ni nitiere pogruok e kwan ombulu mane ogone jatend piny Kenya kod e lemo mamoko. Doho bende ong'ado ni onge neno moromo e wachno, kendo ni pogruok manobedo e kind ombulu manogone kom mar jatend piny kod mamoko ne owuok kuom mabuse manogoyo ombulu e ute mag twech kod ombulu manogo gi jo Kenya modak e pinje maoko. E wi ka bende IBC ne onono riwo kendo lando duoko mayango jaloch kaluwore kod kidieny mar 138 kare mar 3C kod 138 kare mar 10 mar chike ma pachoka. Doho mamalo mogik kokalo kuom joyal buche 7 oyudo ni IBC ne oluwore gi chike duto mag nono riwo kendo lando duoko. Bende ni jakom mar IBC Wafula Chebukati ne olando duoko ok kaka en owuon to kaka jachung' mar IBC ma chik omiyo thuolo mar timo kamano. Doho bende wacho ni pogruok manoneno e kind commissioners mag IBC e dakika mogik kane pok oland duoko ne ok nyal nyiso ni yiero ne otim marach, kendo ni commissioners go ne obedo katiyo kanyakla ka giwacho ni pogruok ma kamano en mano ma ginyalo loso kigin. E wi ng'ur ni jal manolandi kaka jaloch ne ok oyudo kwanda tamalo 50 komedi achiel kaka kidieny mar 138 kare mar 4 dwaro. Doho yudo ni William Ruto manoland kaka jaloch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ne oyudo atamalo 50 komedi achiel kaka chik dwaro. Ka ging'ado wach wi ng'ur ni ne onjaw chik kendo ni duoko mar ombuj jatend piny Kenya ne ochoch marach. Doho owacho ni giyudo ni both mane nyalo bedo ok ne nyal chocho kata rocho duoko mar ombuj jatend piny Kenya yo moro amora. To gin teko mage ma doho nigo kendo ma pend chik omiyogi duoko mar ombulu? Doho nyalo mana wito duoko mar jatend piny Kenya moyier ka oyud ni yiero ne ok oluwore gi chik. Kama otimore, ginyalo golo chik ne IBC mondo omi onwo yiero. To ka oyud ni ne onge chochni moro amora manobedo, to giyango loch mar jatelo manoland kod IBC kaka jatelo moyier. E wach mogik ma doho keto, doho wito oko bura manochwal gi Raila Odinga kod jobura mamoko, kendo yango William Ruto kaka jatelo manoyier kaka jatend piny Kenya mar 5 e yo maler. Bang' doho ng'ado bura ma koro tieko weche mag siasa motenore kod yiero mag 2022, William Ruto koro biro chamo muma tarik 13 dwe mar 9 kendo bedo jatend piny Kenya mar 5 kokawo kar Uhuru Kenyatta ma tieko thuolo mare mar tich. George Bati, Ramogi TV. Erokamano George Bati. Wadhi nyime kod wechegi mag ng'eto mag bura. Wayudo kanyo ni duol mar IBC mano koro mochung' ne yiero oyudo fuong'ruok bang' doho wito oko ng'ur manyocha tudo duolno gi ng'ikruok madibed ni ne obedo e yiero mawang'ni. Doho mamalo mogik okoni IBC ne otayo yiero e yo ma oluwore gi katiba namba 130. Chris Owino miyowa ler mar wachno. Jakom duol matayo yiero e pacho kae Wafula Chebukati osebedo kayudo seyo mathoth kuom ne tayo yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ataro kod chike ma pacho kae gi wang' teko. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ne odagi duoko mag yiero mane oyango William Ruto kaka jatend piny moyier, ka giwacho ni Wafula Chebukati ne oloko duoko mag yiero mar miyo William Ruto loch. Kata kamano, Chebukati osebedo kochung' kar tiende ni ne otayo yiero ma tarik 9 dwe mar 8 e yo mar ratiro kaluwore gi chike mag yiero. Jopiny ne oyudore e dier kweth ariyo, kweth mar Kenya Kwanza mane sungo Wafula Chebukati kaka thuon, ka kweth mar Azimio to ne seyo Chebukati kuom ne tayo yiero mar 2017 kod yiero ma higani e yor arietha. E bura margi mane osom kod ogai mar doho Martha Koome, joyal buche oyango ni IBC ne oluwo chike mag yiero e kwano kaachiel gi nono ombulu mag tend piny. We are satisfied that notwithstanding the divisions apparent between the chairperson and the 4 commissioners, IBC carried out the verification, tallying and declaration of results in accordance with Article 138(3)(c) and 10 of the Constitution. Doho ne owacho ni kata doko ne ntiere ywaruok e kind commissioners mag IBC,
Ywarok makamano dak pim kod ratiro mag oganda maromo milion 14 mane owuok oko mar luto ombulu. In the absence of any evidence of violation of the Constitution and our electoral laws, how can we upset an election in which the people are participating without hindrance as they made their political choices pursuant to Article 38 of the Constitution? To do this would be tantamount to subjecting the sovereign will of the Kenyan people to the quorum antics of IEBC. Ne gimedo wacho ni commissioners 4 mag IEBC mane obalo kod duoko mane ogol kod Wafula Chebukati ne opwodho ikruok duto mane IEBC oketo ne yiero ma higani e kinde mane gibalo kod duoko makamano, gino manyiso ni IEBC ne ok oketho chik moro amora e timo ikruok mare ne yiero ma higani. Indeed, at the Serena Hotel press briefing, the 4 commissioners acknowledged that thus far the entire election had been managed efficiently and credibly. Kata kamano, doho mamalo mogik olero ni tich mar riwo nono kod puodho mbulu mag tend piny e kar kweno maduong' mar IEBC en tich mar commissioners duto ma ok tich mar Chebukati kende. To the extent that Regulation 87.3 of the Elections General Regulation purport to vest the power of verifying and tallying presidential election results as received at the National Tallying Center solely on the chairperson to the exclusion of other members of the commission, the same is contrary to and inconsistent with the provisions of the Constitution. Joyal buche 7 mag doho mamalo mogik bende oluwo ni ywarok mane omienje kind commissioners mag IEBC ok en picha maber kaluwore gi ting' mapek ma oganda jo Kenya omiyogi ka gilero ni tiere dwaro mar timo lokruok maduong' e chike matayo IEBC. All this, in our view, points to a serious malaise in the governance of an institution entrusted with one of the monumental tasks of midwifing our democracy, an institution that obviously needs far-reaching reforms, of which we shall say more in our detailed reasons. Ng'eto mar bura makawuono koro oketo musmal mogik e chenro moro amora mar kawo okang' mager ne Wafula Chebukati kuom ketho chike mag yiero. Jakom duol matayo yiero e pacho kae Wafula Chebukati sani koro chunye nyalo yweyo bang' ka joyal buche 7 duto mag doho mamalo mogik chung' kode ka wacho ne otayo yiero kaluwore kod chike ma pacho kae, kama e thuolo mokwongo ma joyal buche 7 duto mag doho mamalo mogik ochung' kod IEBC kuom tayo tije kaluwore kod chike ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Erokamano ja Chris Owino. Kama chalo do kanyo e doho mamalo mogik koro ne owito oko ng'ur manyocha ochwal ka ikwedogo kaka duol ma tayo yiero IEBC ne otiyo gi lony manyasani e tayo yiero mokalo. Jong'ad bura e dono koro wacho ni onge ranyisi moromo yango ni ng'ikruok mane nyalo bedo e yo mane IEBC obagogo yiero kendo kaka ne or duoko kowuok e tesende mag luto ombulu nyaka e kar riwo ombulu duto. Edwin Okoth miyo waler mathoth. Achiel kuom ng'ur manochwal nyim jong'ad bura ma otelnegi kod ogai mar doho Martha Koome en ka bende masinde manotigo kod IEBC kaachiel kod mbui margi ne ni kod arita moromo. Jochwal ng'ur ne onyiso doho ni nonro margi ne oseyango kaka jomoko ma ok oyienegi donjo e mbuino ne odonjo kendo ne oloko duoko mag yiero manioro kowuok e kuonde goyo ombulu. Mbui mane IEBC bende otamore yawo mondo gol ranyisi ma itero e nyim doho. Ask yourselves, have you been given access or have you been handed over to as a court the entire election infrastructure for the presidential elections 2022? The answer is no. It is in the hands of the smartmatics and they've said they shall not give you. Do what you want. IEBC ne oramo ni yawo sava margi mondo nyis kaka kwan mag ombulu ne ichwalo ne nyalo rocho arita margi. Duol matayo yiero no bende ne owacho ni ne ginono register mag jogo ombulu kaka ne chik oyango kendo kata bedo ni moko kuom masinde gi ne ok otiyo e tesende mag goyo ombulu ne ok orocho chenro mag yiero. Gikone, Martha Koome ne ogolo ng'eto e wi wachno.
Upon considering all the printing submissions and the ICT scrutiny and inspection tallying and recount report, which fully examined the IBC's result transmission system, RTS, we are not persuaded by the allegation that the technology deployed by IBC failed the standard of Article 86A of the Constitution on integrity, verifiability, security and transparency. Kata ywak mane okinde Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ochwele nyim doho ni japiny Venezuela moro nenre ni ne odonje mbui mar IBC no ma oloko duoko mag ombulu mag Form 34A bende doho ne okorwako. Smartmatic was procured to provide the necessary technological infrastructure as IBC did not have the capacity to do so. No credible evidence meeting the requisite standard of proof of access to the system by unauthorized persons was adduced by the petitioners. Wito kong'ure wiyo manyasani ma IBC ne otiyogo e yango jogo ombulu kod chwalo kwan mag ombulu mawuok e tesende go ombulu kuonde mopogore opogore koro luoko lwet IBC manisayo ni ne onyayo kuo mag ombulu ka gitiyo kod yore mag mbuigo. We turn to Form 34A for Gasharaigo Primary School, which was sensationally presented by Madam Judy Soweto, advocate, to show that one Jose Kamango accessed the RTS and interfered with the result contained therein. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. IBC ne otamore yawo sava wang'ni mana kaka ne obet higa mar 2017. Okang' makamano koro medo pek ne ng'ata ng'ata mabiro chwalo ng'ur ewi kuo mag ombulu ma itudo kod mbui mag IBC e ndalo mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kawuok e ripot mar Edwin Okoth, orange mamoko bende joyal bura mag doho maduong' mogik oyango ni William Ruto ne ochopo kare mar dwaro mar chik mane dwaro ni jaloch oyud kwan ombulu maromo kata ma ok tin ne atamalo 50 komedi e ombulu achiel. E ng'eto mar doho no, joyal buche oyango ni ng'ur manyocha ochwal kod jokwed yiero mar Ruto onge kod mise motegno mar yango ni ombulu mage ne okochopo e kwan mar makatiba dwaro. Wawinyane kaka ne ging'eto. From the numbers provided by IBC and the chairperson and the declaration by the chairperson of the president-elect on 15th August 2022, it is our finding that the declared president-elect attained 50% plus one of all the votes cast in accordance with Article 138(4) of the Constitution. Jaji mkuu Martha Koome akisema ushahidi uliowasilishwa na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya na walalamishi wengine haukuwa na msingi. We find that the petitioners did not provide a watertight case to warrant the setting aside of the results of the presidential election on the basis of not having met the threshold provided under Article 138(4)(a) of the Constitution. From the explanation tendered, we are satisfied that the postponement was occasioned by a genuine mistake, which in our view could have been avoided had the members and staff of IBC been more diligent when they went to inspect the templates in Athens, Greece, where the printing of ballot papers was undertaken. Mahakama ya upeo ikiongeza kuwa haikupata ushahidi kwamba Wadhinyime Moscow ng'ado sigana makamano ang'o kelo ni weche mamoko mapod ntiere kar kae warangane mago mapod timore do bang' do mamalo mogik golo ng'eto mano yango William Ruto kaka jaloch e yiero maduong' okinde mag kweth mopogore opogore ne okawo chung' motegno ka chiwo pachgi e wi ng'etono. Walter Nyambaga lero no mathoth. Sa 6:09 wang'e jong'ad bucha biro donjo kod jora kochuo kondo mar doho mar chiwo ng'eto mayango William Ruto kaka jaloch e yiero maduong'. Kapok odeko okinde William Ruto kod mar IBC nyiso moro margi e wi ng'eto mosom kod jang'ad buche maduong' Martha Koome.
the judges have set the bar very, very, very high. The correct way of appreciating law, which is always look for the evidence, compare the evidence against the allegation. You come up with something like staging and dumping is something we had in America. How is it done? Ours is a manual process. That is how the judges went about it. Okindego wacho ni doho ne orango pek mar neno kendo chiwo ler kaka IBC owinjore ota yiero ka gitielo ni okinde bende ne kod ikruok malach e ng'inyo bura. IBC did well, can continue improving their processes, but what was done this time around was very good. So the opening of the server was negated by the fact that there was a portal that had all the forms. And this is solely attributable to IBC, that even after recommendations are made by the Supreme Court, they are moving in straight away to implement, as a result of which we are now getting better and better codes, regulations and laws, which they are using to ensure that we deliver credible, fair and believable elections. Isechego kinde mag Raila Odinga kod Martha Karua kotelnegi kod James Orengo to koni doho ne ok okawo thuolo mare mar kolo kendo yungo ineno mane opedhi e nyim doho e yo makare. Several of those cases we had overwhelming evidence, as my senior counsel Mr. Orengo says. The servers were not opened. The involvement of the Venezuelans for a full month before, half a month before the elections and up to the 16th of August was not explained. But our citizens who are sovereign, we were entitled to disagree and disagree very vehemently. I think the court, in conducting the proceedings during the hearing, I think they were patient, they listened to us. It is only the outcome that we do not agree with. Philip Murgor kod James Orengo kako kinde mag Raila Odinga wacho ni neno mokelo kanyakla mar Jose Gregorio Camargo Castellanos ne opedhi e nyim doho kata kamano ok gimor kod kit kaka mano e kind gik moko chiko ne olwari e lo duto e nyim doho. It's incredible that we could lose on all points and they could win on all points. Camargo's name was not supposed to be on Form 34A. If at all he was involved in this election, he was involved on the technology side. About those intrusions and invasions of the system, that technology, the IT structure, that again the court did not refer to. I wish to thank you, and you've clarified the Regulation 87.4, which I was feeling very passionately about. I, on behalf of Attorney General, take this opportunity to thank you most sincerely for a great job done. Bang' doho maduong' mogik golo ng'eto moyango loch mar William Ruto e kweth mag okinde mopogore opogore okone doho ni gimoro kit kaka ne owinj burano nyaka giko. Kata kamano, moko kuom okinde ogolo ng'ur ni ng'etono. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Milimani, Nairobi. Erokamano nya Walter Nyambaga e Nairobi odiochieng' manyoro. Pod nitie kawuono dhi medo luwo na weche mantiere kar kanyo ma bende wadarango moko manotimore chuny boma Nairobi kae. Wadhi kanyo ni bang' doho maduong' mogik e pacho kae wito oko buche mane kwedo yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Ruto wuon owuok oko ka puoyo ng'eto makamano kano chiwo twak ne jopiny e romo mane oywayo jotelo mopogore opogore mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Ruto kwayo jatend piny Uhuru Kenyatta mondo ochwal lokruok mar telo kowacho ni oonge gi sigu gi ng'ata ng'ata. Owacho odhi mbele kanyo bende koloso kowacho kanyo ni en gi geno ni singo duto obiro chopo mana kaka nokono jopiny. Tok seche ang'wen kende bang' doho maduong' mogik e pacho kae wito oko buche mana kwedo yiero mar jatend piny Kenya moyier, Ruto opwoyo jong'ad bura mar doho mogik kuom nyiso kinda kaluwore gi wito oko bura makamano. I do not take this for granted, and I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law, even in the most daunting of circumstances.
Kanochiwo twak ne jopiny e romo manoywayo jotelo mopogore opogore mawuok e kweth mar Kenya Kwanza, jatend piny Kenya moyier okwayo jatend piny Uhuru Kenyatta mondo ochwal lokruok mar telo, kowacho ni oonge gi sigu kod ng'at ang'ata. Bende okwayo jotelo mopogore opogore mane ochung' e lemo mar tend piny Kenya mondo migiti kanyakla. I therefore extend a hand of brotherhood to all my competitors and to all their supporters. We are not enemies, we are Kenyans. Let us unite to make Kenya a nation where everyone shall be proud. Ruto bende kwedo wach mar mosruok, kosingo ni e bwo tende obiro neno ni otieko weche duto maluoro mibadhi. Komedo singo ne jatend piny Uhuru Kenyatta gi ogai mar ODM Raila Odinga ni obiro chude gi luor e seche magidhi e yueyo. I do not believe in the handshake stories. I believe in an accountable government held to account by a responsible opposition. That is how Kenya is going to move forward. My administration will recognize in full the now established tradition of honoring our leaders who have served this nation and shall not in any manner interfere with their privileges and their entitlements in retirement. They are revered elders of our nation who deserve respect. Kata kamano, tich koro dong' e lwet mar William Ruto mar chopo singo duto manosingo ne jopiny e seche mochano chamo muma chieng' tarik 13 mar dweni. Gikone to koro jatend piny Kenya moyier William Ruto okwayo jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta mar mondo mione ni lokruok otime yo makare kochano donje apis. Kamedo kwayo jotelo mamoko kanyakla gi oganda manosiro loch mare gi mago eko mabende nokwede mar mondo migiti kanyakla. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Sharon Ong'ao ka entiere kaunti ma Nairobi noluwo twak ma kamano wadhi nyime. Wadarango mamoko matimore weche go bende mapodo mando maduong' mogik. Jatend riwruog Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalup Martha Karua orwako ng'eto mar doho ma owito oko ng'ur margi e wi duoko mar yiero manotimore tarik 9 dwe mar 8. Raila kod Karua kata kamano koni ok giyie gi kaka doho onono burano kendo ma ochiwo owito oko ng'ur duto manyocha gichwalo. Eric Owenga nigi lerno. Bang' yudo duoko mar doho makoro oyango William Ruto kaka jago mane oyier e yor ratiro, jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kod jalupne Mikai Martha Karua okawo thuolo mar chiwo duoko magi. Yote mare Raila wacho ni gineno ng'eto ma ogol gi doho mamalo mogik e wi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Omedo ni gisiro chik ma pacho ka kendo pod gichung' ne ratiro. Raila bende nolando ni gichiwo luor ne ng'eto ma doho golo kata kodoko ni ok giyie gi kaka ng'etono otim. Azimio wacho ni okindegi ne opedho neno moromo kendo adieri nyon korgi, kata kamano joyal bura ong'iyo wechego e yo mopogore. Gihuma ahinya gima omiyo doho owito oko weche duto 9 manyocha gipedho. Podi ok ong'ere okang' machielo mar siasa ma jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi kawo, makmana ni ote margi nyiso ni podi gini e paw siasa. Ote mar Raila yango ni safar margi mar kedo ne ratiro mar oganda podi dhi nyime kendo gibiro medo kedo ne demokrasia. Raila ojiwo johera magi mondo omi obed kod horuok. Eric Owenga, Ramogi TV. Ramogi jwang' weche thoth bende sani koro arangane ni Wafula Chebukati wacho nade kotenore koda ng'eto makamano bang' doho mamalo mogik podho yiero mar William Ruto kaka jatend piny moyier jakom mar IBC Wafula Chebukati opuoyo jong'ad buche kuom keto e tim chike matayo demokrasia ahinya to mago mag yiero. Chebukati olero ni negitimo yiero mathuolo kendo mauyanga kogoyo erokamano ne okinde mane ochung'negi e doho. Wawinyane koro kaka ne uloso. Working for IEBC should not be a death sentence. The Commission reiterates that election is a process and not an event. This process started immediately after 2017 general election, and the Commission tested its systems and processes in over the 40 by-elections in the last 5 years.
Therefore, the Supreme Court judgment today is a testimony that the Commission conducted a free, fair, transparent and credible general election that met the democratic aspirations of the people of Kenya. The Independent Electoral and Boundaries Commission is finally vindicated. We look forward to the full judgment of the Supreme Court as well as feedback from our stakeholders during the post-election evaluation exercises which will inform areas of improvement in the electoral process. Finally, the Commission wishes to thank immensely its legal team in not only defending it, but also ensuring that the sovereign will of the people of Kenya is protected. Yakoromega juang wantiere kanyo podi ka wawuok e weche motenore kod magdo mako jotelo mathoth loso koro winja nene pak jopiny gin mage. Jodak mawuok e counties makaluo nyiso paro mopogore opogore wi ng'eto mane ogol kod doho maduong' mogik mane opwodho loch mar jatend piny moyier William Ruto. Millicent Adhiambo miwa ler mathoth. Tarik 5 dwe mar 9 higa 2022 nobed kaka rapar e chuny oganda jo Kenya anyeto makaluo e lwasi mar siasa. Ma en bang' ka doho mamalo mogik ne puodho yiero mar jalup jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny moyier. Bang' ng'eto makamano, jopiny e counties makaluo nogolo paro mopogore opogore ka e county ma Kisumo jodak ne oikore rwako dwoko moro amora mane doho dhi ng'ado ka bende ne gibawo nyaka ndika mar nyayo kwe. Achiel kuom jodak ma Kondele county ma Kisumu leronwa gima omiyo ne gibawo andika go. Ne wabedo piny kendo waneno ni ka ber to waland wach mar kwe mondo wang'ni wabed gi kwe waol gi koko mar every now and again. Kata odoko ni ne gitimo ikruok makamano mar nyayo kwe kama e kaka ne giloso ewi bura kaka ne ong'adi kod doho maduong' mogik pacho ka ewi yiero mane otim tarik 9 dwe mar 8. Jodalo mag Kisumu kae gini giseng'iyogo ok wanyalo chiki mamora to ken gi umora gima winje iya kanyaka wagora from now gima in wudo diga to this time ok chak di chung kar gima president kesang'eyo to kinyaka sani ando kura mabogoyo tesowe nawe to kabigo kura osetimore koro beduru mana gi kwe kik ukel koko mang'eny to lakini lit anto litna malich litna mar adier. E county ma Kilifi bende paro pogore seche ma jodak moko wacho ni mae giko gi mag luto ombulu. Moko kuomgi to puoyo kaka ng'eto otim. Uhuru Kenya tujapata. Na mtu kama mimi mfuasi wa Raila Odinga kwa miaka mingi, mimi ndio mwisho wangu wa kupiga kura. Kama Kenya hii ndio design itakuwa kila wakati, basi taifa hili bado halijajikomboa. Bado tuko kwenye giza. Tukapata haki, tumepata rais mteule William Samoei Ruto. Ile kitu tungetaka kusema kwake ni kuwa sisi asitusahau zile ahadi ambazo walitupea wakati wa kampeni. Bado tunasikumbuka na tunamwangalia sana kwa hiyo njia. Komachielo e county ma Homa Bay, jodak makono rwako ng'eto kendo jiwo kwe e kindgi. Hata kama kesi jaenda kwa njia yenye ulikuwa unataka ikue, let us come together. Let us work as one people. We are all Kenyans. Na hii uamuzi ni ya sisi wote kusherekea. And the only thing that we must do is to accept and we pray for peace. In fact, we pray for peace and whatever Mheshimiwa Ruto said, all the manifestos, let him bring them in action. E county ma Siaya, jodak mabondo bende oyie kod ng'eto motime wi yiero kendo lero ni girwako jatend piny moyier William Ruto e county no. Kaka nwase no iwachni Ruto e president wase yiego koro warito mana bottom up koro warwake mondo bi korwa koni wabende okelnwa maendeleo ma en godo kocha ikre mar tich matek tichni mabro mi koda ng'ano bed president kata ng'ano tichni mabro mi. Okay, ok wanyal ketho mosewach kaka Nyasaye osechano ni en Ruto no. Lakini ng'ato ne wadwaro Raila. To kotimrenwa kamano, duto wawe ni Nyasaye manyalo gik moko duto ema mondo ng'e. Bende e county ma Migori, jodak makono ogolo pachgi e yo machalo kamae. Gwenda na umo gwon mathuon. Nanego ne ng'awa, anego ne yuora miluongo ni Raila. To kayudo yawa na yuak.
Kalasana neno marash. Ayuak. An okatamra gi wach ma koto amua tana kwayo ni Ruto president manyien Kenya ka gimitimnwa ni uchumi man malo ni uduoku na piny mondo jo Kenya bende yude nafu. Ne en ng'eto mane rango ahinya chia mar doho mamalo ka kweth duto mag siasa gi johera mekgi kaachiel gi pinje kod riwruoge maoko ne rango machiegni mokalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Pacho gana mopogore opogore ka oke counties mamoko gi momendo landore mana kwe warenga ne weche matimore do wuogi weche matimore do warange mago bende matimore koro e od bura ma pacho ka jod bura moyier bende koro ni gango jod bura koro oseyudo milome mar dhi e romo margi mokwongo mar od bura tarik 8 dweni mar 9 ma oyangi kokalo milome ma ochapi oboke ma oyiedhi mar piny owacho e od bura ma Senate mano koro karan mar od bura no Jeremiah Nyegenye okoni senators biro chamo muma kaito bende gibiro yudo thuolo mar yiero speaker kod jolupgi jogo bende mageto lemo mar speaker kod jolupgi owinjore mondo okaw oboke mag gwelo kapok ochopo kata kapok okadho tarik 7 dweni mar 9. The first sitting of the Senate of the 13th Parliament shall be held on Thursday, 8th September 2022 at 9 a.m. in the Senate chamber in the main Parliament buildings in Nairobi. The business to be transacted at that sitting shall be the swearing in of senators and the election of the Speaker and the Deputy Speaker of the Senate in accordance with Article 106 of the Constitution and pursuant to the standing orders of the Senate. Nyakora Mugejwang dong koro nyaka kanyo koro watieko weche manyien mantiere okinyi ma kawuono bende ne wasebedo kata ka waiko ni kende bende koro sani in kodgi yiero mar Kenya higa mar 2022 pod dhi nyime wantiere ka nyaka chieng' ma jatend piny Kenya moyiero William Ruto biro chamo muma mano juma manyien tarik 13 obobedo tich ariyo obobedo mana Ramogi TV ka nyaka sani waguniro kamaro kuom bedo kodwa kata Facebook ote wabiro somo to mana ote mayoro ngeni sani chunyo ganda pod leto sani itimo mang'o en mana lam kaachiel kod bedo gi chunyno ma otegno iwacho ni Kenya nyaka dhi nyime idhi nyime yo machalo nade inyalo bedo ka ilink kamoro amora mantiere onja mana kwe gi duto ma watimo Morin Angeso wacho ni oyawre ahinya Evelyn Jack wacho ni owinjo weche manyien ka nitiere Migori en oseyie loch Florence Owuor awinjo maler kan Kindu Bay gima ne wayudo no kik wadew wakawe mana kamano Nyasaye ni kodwa Alex Omondi wacho kanyo no yawre John Ouma nigi paro mopogore kanyo botere goyo mbulu Fred Okoth wacho ni en mana yie loch Caleb Asoso wacho ni chiemo maber ka nitiere Sanctuary Naivasha wacho ni oyawre kanyo anto pod chunya ojok chunya pod late kamano kuom ote mari wakwayo ni mondo ibed kod chuny ma okwe kinde gi duto Onyango Kevin mar Nguku Kanyadoto weche manyien chopo na yo makare ka nitiere Ndhiwa sub county erokamano ahinya Otis Wuod Adwen wacho ni chunya rach wakete mana ka oduogo bang' yweyo ma okawo sani ginoro magazet nyawadwa Edwin Okoth osechopo ang' okonwa iwacho ni dola iwacho ni omenda omedore ne jogo maketo mwandu mano ikinde gi duto mano bang' kane oselo kata kane oselendi loch mar William Ruto gido mano ng'ado bura odiochieng' manyoro en adieri to mano nyisa ang'o ne jogo maketo mwandu e piny Kenya mano jofwambo wechego mag ohala ang' wabedo kode mana bang' yweyo makawo sani nyinga Cleophas Loch kik idhi mabor mapod en Ramogi TV. Kendo waikonu chenro maber moloyo en ngolo nyadiriyo miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo yud magite chenro mopogore opogore Thum dag mor ngeso ka ngeso sa 4 otieno tiedero ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo ngoma owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo Ramogi Night tich abich ka tich abich sa 4 otieno magi duto mana Ramogi TV.
Duond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywak malich. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno, mana Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana Ramogi TV. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Malingling magokapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka, to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Ngorama jong wasiduogo weche manyien osirumo kendo koro wadhi kagi nonro magazet okinyi ma kawuono warango gazet nonro magazet sani wantiere ka gazet mar The Standard, wan gi Daily Nation, wan gi Business Daily, kamoko bende ma wantiere go awere mana nono gini weche mage mamipeko okinyi ma kawuono. Kata kamano midi mondi med kwayo waote ka ikono nyaka sani yudo chenro yo machalo nade okinyi ma kawuono ka wantiere kodi ka achiel dong mana dakika machuok to romo kanyo saa achiel bende wan kai gi jafwambo Edwin Okoth ma bende watemo nono go gazet okinyi ma kawuono. Kata kamano oteme kumedo mana donjonwa angwa medo mana somo gi kwa dhi nyime ko imoni med mana nyayo kwe kinde gi duto gi manyalo mana lando en mana kwe makamano e kinde gi duto ma wantiere kaka oganda nyikwara Ramogi kamano mora ma wantiere kanye kama wantiere welo medo mana donjo ka gichopo duto wadhi do thuolo mara chako twako okinyi ma kawuono kodhi bedo kod nyono weche siasa bende okinyi ma kawuono. Kata kamano jogo mosebedo kacha Samuel Ojiayo
mano Reverend wacho kanyo ni blessed morning Ramogi duto wayudo yo makare okinyi masani kendo Nyasaye omed mana gwedho Kenya e thuolo ma kama e dwene ma koro dachako go twakwa okinyi makono kwanono gazet ma wantiere go okinyi ma kawuono Standard kod Daily Nation kata kamana musino yaore kendo machiegni e nonro ma gazet. Ero kamana inya Cleophas ambe aduoki ni yaora inya na mor kuom chopo nonro ma gazet okinyi ma kawuono en chakruok manyien dongi Kenya koro wan gi jatend piny manyien. Jatend piny manyien wacho jatend piny moyier kochopo ticha ariyo juma manyien to koro chamo muma koro wagolo moyier igolo moyier wacho ni koro sani en jatend piny Kenya madhi odhi ko gi mutie konyoro no chiwo twak mare kaka mano dhi bedo twak mare mogik to mano bende ang'wate moro range chenro mabiro ni kaka ne oloso ne nango ma ji nyalo yudo kuom kaka ne otwa kod jofwambo mopogore opogore kata kamano gazet mar Daily Nation kod The Standard ondike kacha ni William S. Ruto Samuel Ruto wacho kanyo ni mane jatend piny moyier kendo mano wacho ni incoming commander in chief of the Kenya Defence Forces mano mipe kanyo ite mokwongo kantie picha Rigathi Gachagua ntiere piny kanyo. The Standard kanyo ndiko Mr. President en picha moketo kanyo William Ruto kachiel koda jotelo kendo jodito mag Kenya Kwanza ka gintiere karka ng'eni mae gazet ma kawuono dhi bedo kacha ka usore gintiere gi sigana machal mbele kanyo duto ineno ginade kaka jafwambo koro en gima omi pek ahinya nikech en odiochieng' ma onge gazet mane nyalo miyo gimoro pek mopogore gi ma ineno ka Standard ondika ni Mr. President to koro kiriwo gazet ariyo gi to tiende ni Mr. President William Samoei Ruto mano ka Standard biro mokwongo kiketo Standard mbele ki Nation kichomo Standard en William Samoei Ruto Mr. President koro ma gima omi pek ahinya nikech en sigana ma kawuono to king'iyo apani kiwa ng'iyo Standard gima gimiyo pek ahinya en ni kaka ne otim ong'ad bura nikech bura ma kamae ineno ka nochwale gi muor ne nitie 9 to owit gi oko gite koro mae gima Standard oboke mar 2 gi oboke mar 3 omiyo tut ahinya ka gitemo ng'iyo matut ni to ang'o mowit oko to wit oko nang'o en ng'eto mabe apani joma ng'eny to yudo gi buok nikech bedo ne ntiere ni weche nitie 9 mochwale nyimdo entiere ni achiel nyakalo achiel nyalwar 2 nyalo kalo moko nyalo lwar 8 nyalo kalo achiel nyalwar tika kane entiere okapar ka okinde 41 mano bet piny kaloso gini tika kanok gineno gik moko 9 te magigo lwar te kora pani pod en gima wacho ni gidhongere digest pod winje ni to nyalo bet ni nochopo Canada mondo gwecho 9 ma ng'ato dhigo e nyim do olwar te owito oko duto mamano bende gimoro mogana nyalo bedo ni penjo are ne chak chwal gigi duto mano tok yiero mano kirango kanyo tarik 22 kano gol lendo makamano ka koro ji nochako chwalo ng'ur mantiere ka gi kacha kendo ka bang' kano seland William Ruto ite mar 2 nyakora Ramogi Jwang ite mar 3 mago duto mantiere kacha sigana mondo kanyo wacho kacha ni jong'ad buche 7 sigana gi gin mage mago ntiere kar kanyo Martha Koome Philomena Mwilu Mohamed Ibrahim Njoki Ndung'u Smoky Wanjala Isaac Lenaola kachel koda Justice William Ouko kama gintiere kanyo duto sigana gi ondik kanyo kod Ramogi Jwang kidhi yudo ni ne gidonje tijni karang'o kuom ranyisi Isaac Lenaola kano donje dono maduong' mogik mar Supreme higa mar 2016 Smoky Wanjala en kora achiel kuom jong'ad buche dono maduong' mogik mosebedo kanyo thuolo malach en odonjo kacha e Supreme Court higa mar 2011 higa mokalo kacha nosetieko higni 10 koro sani ne hike mar 11 koro kanyo ka odhi nyime kod tich mano ka entiere kacha Supreme Court ka waneno kacha kumachielo wan gi mano donjo go marom Mohamed Ibrahim bende osebedo thuolo marom kamano ma hike mar 11 Martha Koome osebedo kacha koro sani thuolo mar higa achiel ka irango ni sani dwe mar 5 mano yiere higa mokalo koro bende osekalo higa mar 2016
kanyo mane Philomena Mwilu bende odonjo kanyo koro kaka jalupo gai. Kata kamano nobedo kanyo kaka achiel kuom okinde mane ntiere kanyo kane en commissioner mano kane ntiere higa mar 2017 kano kete kacha kaka achiel kuom jong'ad buche mane ntiere kanyo e dono maduong' mogik. Gin jogo manowacho ni giduto manya bedo ni en historia kirango mokalo higa mar 2013-17 kane gintiere kacha gi paro mopogore opogore. Nitiere ombulu mane goyo ka gin adek kuoma nitiere 2 kuom 4 ng'ama yombo yacho ni chal pogruok mar paro makamano ne ok oneno e gima ng'eto mano tim nyoro Edwin Kenano wacho ni ne giyiere gi duto mano nyiso ni 7 kuom 7. To warito ndalobe 21 makoro ibro gol duoko ayanga kata matut kakoro kila ng'ato bro bet nondiko ni pacha an gi pacha ewi wachni nikech weche gi nochiko to ewi wachni an naneno kama ewi wachni an naneno kama en gima bro bedo wan gi siso mar somo nikech kineno ka ji jogi te oyie ni weche ochiko masani be ero standard okete oboke mar 4 weche manodhi nyim do ochiko go to gi samoro gima ne do wache wigi apani en gima bro wabo bet gi siso ahinya mar neno to be e oboke mar 4 no ineno ka standard otemo ndiko ni ang'o gini manyalo miyo bura makamano witoko e weche ochiko mano tere nyim dogo. Koro giwacho ni samoro ranyisi no kobet moromo mar nyiso ni ng'ur mantiere go gin gi pek marom nade. To king'iyo kata ng'ur mokwongo en ka bende lony manyasani mane IBC tiyogo mar ng'iyo kata yango joma go ombulu to gichwalo duoko mag ombulu mawuok e kuonde mogo ombulu kadhi kuonde minywako e kwan go maka Kimski to gi iluongo ni RTS mano ne en gima niwacho ni samoro nokotiyo maber to mano bende dono witogo giwacho ni gino gin kaluwore kaka ne ginene gini notiyo maber. Koro apani nitie weche 2 kayo. Wach mokwongo en ni kitero ng'ure nyim dogo ranyisi midwaro ni mondo igol pek ahinya te kes madongo kaka mar kwedo yiero mar jatend piny. Koro ranyisi maduong' mane dwaro kae nokowuok ayanga kata nokowuok matut maber. Manyiso ni ng'ata machano chwalo ng'ur machalo kamae ndalo mabiro bro dwaro noikre. Akia ni thuolo mantiere ndalo 14 oromo manyo ikruok maber nikech apani Cleophas kaka chon kane kwalo ombulu apani king'iyo pichni machon wadhi neno picha moro e iye kae sanduku mag ombulu ne rotenge nok nen kata kiluto to ilore kama ikia kata nang'o manie iye kanyo nen rateng' te kaka en. Koro sani gik moko oselokore lony ntiere manyasani ma opogore gi kaka chon omiyo yudo kata apani yudo jakuo sani ok en gima yot makia ni ndalo 14 gi bende ne nyalo romo yudo gigi makete nyim do ni mae kaka notimore. Koro kang'e ni do bong'iyo pek mantiere ni kuobe koro nigi style mopogore kaka chon ni nyakwano ombulu tiwacho ni in indiko ni wayudo ombulu 10 to kwa yudo ka to wan gombulu 5 koro ntiere ne yot mako ni waela ne box ni wang'iyane to sani koro nikech lony manyasani mantiere ni okoyot. Mar 2 in ng'ama dhi ng'ur e wach lony ma iwacho no maigo no in ionge teko mar ng'iyo lony no kendi ng'at midhi donjone no ema nyaka mi gimi dwe donjone go no. Kora pani kaka ndalo dhi pek mar tero ng'ur e nyim do medo bet ma ok yot. Makata kaka ne wacho kanyo ni ma nyalo bedo gi thuolo moro mar wacho ni kata ka yiero mabiro higa mar 2027 ka idhi time oganda pod dhi yudo thuolo mar dhi e doho koso kaka ng'eto ma kama medo dhi to IBC medo rido nikech ka irango yiero mokalo gi yiero ni gigo mane otimre kocha maricho ne giloso koni gigo medhi los sani ng'ukni manobedo gidhi bedo kata ka giloso kendo gidhigo nyime. Maga achiel kuom gigo bende madhi bedo ka watwak okinyi ma kawuono kod jolony ma wantiere go ka watemo rango bende ni nyaka sani iwacho kanyo ni pogruok mag IBC en kido mane ne en picha mane ma otang'o oko ka en achiel kuom ng'eto mane winjo nyoro nomi paro machalo nade kotenore kod chal kata oganda bedo kod yie gi duol ni matayo yiero mar IBC.
Apani mokwongo koro bedo jakom mar IEBC en tich maduong' ahinya e Kenya kae sani. Nikech kaka doho nong'ado ni bedo ni Chebukati nobalo kata commissioners 4 nobalo gi Chebukati ok ne nyal tamo Chebukati lando duoko. Mano dhi miyo pek ahinya kom mar bedo jakom mar IEBC. Nikech jakom mar IEBC kare nyalo bedo e room ni moro ei Bomas ka ilinga tiwe jogi go kwano ka gitieko tiwacho ni maen to manen makata ji 5 nikech bedo ni nus mar moingo nus mar commissioners no wuok nyiso ni kata ne giwuok gite koro Chebukati ne dong kende to wacho ni mae kwan mantiere to mane kwan molando omiyo gino odhi bedo wach mapek ahinya mbele nikech bedo ni kori da chwalo ng'ur ni jakom mar IEBC nolando gima ok wayiego kata ibed mana commissioner koro dhi bedo ni ok en gima yot. To kendo mar ariyo en kata mana mar lony manyasani ma itiyogo ni inya paro ka ywaruok mane nitiere okinde mag IEBC gi jok manochwalo ng'ur en ni gidwa no yaw sava ni en gima nosekelo wach kata higa mar 2017 to wang' ni bende IEBC nonyono piny ni sava kwa yaw to dhi rocho arita mar sava wano kata lony ma mwatiyogo e timo yiero koro ka higa mar 2017 ne gitamre yaw sava higa mar 2020 be gitamre yaw sava to onge gimotim gi do ok okwedo gi e yo moro amora. Nyiso ni sava kae kama koro onge gimibro manye miyudi kata kichwalo ng'ur king'ur ewi yore mane kata lony manyasani ma IEBC tiyogo e timo yiero. Koro gik moko ariyogo chairman to gi sava gin gik ma koro bro yanga ahinya ni ng'ama bet jatelo e yiero moro amora mabiro mbele. Mana kamano wantiere kae weche thoth odong' mana idai kama chuoka to watieko mondo wadonje twak mokwongo kae nitiere weche ma wada rango mondo mi kang' waduogo bende warang gazet machielo kapod wadhi nyime kod winjo weche mopogore opogore manotenore kod ng'eto mag bura manyoro. Iteni mara 5 mar The Standard kanyo ni od bura mar 13 koro duogo mano mar Senate kachiel kod macha ma od bura to sani rango kanyo morang mamalo kanyo en mano mar Senate onego gidogi kendo giyier speaker mar Senate kachiel kod macha mar od bura mano mar National Assembly kama gintiere kar kacha romo makamano mondo bende timore chieng' tich ang'wen mano tarik 8 dwe ni mar 9 romo makamaka no luongi wacho ni ma oboke mane koro kosego chapa kacha kendo ndiki kendo kete kacha e gazet mano mar piny owacho oro te machalo nade tich osemana chako ma koro nyiso ni tich ochako kampen orumo siasa mag oko ka orumo kane ng'iyo neno ng'at mamanyo kom mar Senate e gweng' koyuko jamna kata kiyuko jamna koro chakane manye nikech koro chakre tich ang'wen en ndara biro na yude koro jabet matek kendo ma nyiso ni koro kido kata singo mane jogi golo moko sebet dala higni 2 kata higa 1 mosekalo adwa bet Senate ka bet Senate abro timo nu kama koro sa ochopo jogi koro se yawne gi tich ang'wen gidhi gimano singono parne kinyalo parone kiyudo nafas mar paro nikech apani kata namba ne mano tiyogo cha kapod namba no tiyo to parne apara kamano ite mara 6 kod 7 kata ka giloko namba wamanyo gi Ramogi TV ka wakelo gi kinyo watwa kod gati penjo gi penjo wabo manyo nugi mondo waket gi mana kar kae ite mara 6 kod 7 loso mane kwan kendo kaka ukinde mag IEBC ne oloso ka gimedo twak mane do kacha mago weche mamoko bende mane omipek weche mag kwan go bende wasaro kacha gina achiel kuom gigo mane Martha Koome kano somo ng'eto makamano ne ochiwo ler picha makanyo ite mara 6 nitiere okinde mag IEBC mano Kamau Karori kachiel koda Githu Muigai mano bende ne Attorney General machon Mathurka nitiere sigana ite mara 8 kachiel kod ite mara 9 mano irango kanyo ni kaka Ruto wuok wacho ni telo mar KANU mane koro Moino mane jatend piny machon mosenindo Dr. Richard Moi gibiro tiyo kuom thuolo mar higni 100 ka ondik sigana mar Ruto ka gintiere kaka KANU
jokanu pod nitiere kendo madhi bedo telo machielo mar jal mane nitiere kacha e kanu higa machien mar 1992 kane nitiere kacha kaka achiel kuom jokanyo mag kanu 92 wacho ni YK 92 mago ne rowere mag kanu makoa kanyo temo bedo jaod bura ma Eldoret North higa mar 1997 gotiko no mar kanu bende tiko mar kanu kendo chako sudo kanyo bedo jalup jatend migao apis mar jatend piny jako bet Ruto be mabor ken ngamo inyaparo ni nikech otemo dichiel laro kom maduong' to yudo ok apar ko machiegni nikech igni gi ng'eny magi igni ma sani koro choma mana di 30 gi moro kapod en mane kata en ng'ama osea mabor igni 30 kochopo koro sani kochako higa mar 1992 mano ja igni 30 e siasa to en siasa mok siasa mapiny nikech bedo YK 92 ne in ng'ama chiegni gi jatend piny to jatend piny makinde no bene ok en ng'ama yot en ng'ama nigi oteku kabisa koro hapa ni network no chako loso chon higa mar 2005 emano bede jagoro mar KANU kod ng'eni mano koro en chama koro donje chuny chama wuon kasto ochako wacho ni obro manyo kom maduong' higa mar 2006 mano lek koro mano yange lek ne wuon ni to koro oda bedo jatend piny omiyo borne gi gitine ni mabor kanye kama nitiere bende kanye ma koro nochiwo thuolo kane nitiere kate Pentagon mano higa mar 2007 kane gichomo yiero ma bende noduogo yiere bang'e kanyo kaka wacho ni jatend migao mag wechego mag pur ma bang'e bende thuolo machuok higa mar 2008-2009 noduogo othiche oko kendo higa mar 2010 wacho ni Raila suspense Ruto from agriculture docket koro kano gole kaka jatend migao no mar weche mag pur nyaka sani yud sigana no kanyo dhiro kanyo ken gi pichni mopogore ma nitiere gi Moi kanyo nitiere gi jotelo manosenindo Joseph Nkaiseri nitiere kanyo kod mosenindo jatend piny Kenya mar adek mano Mwai Kibaki picha mogo kanyo gi jatend piny machon ma Amerika mano Obama yani gi jatende masani mano Uhuru Kenyatta kaka machielo bendo chiwo weche mopogore mag dongruok waka oyueyo mokwongo kaka waduogo wadhi nyime kod gazet mar The Standard wantiere go kae kachiel kod Daily Nation dikeni mabor waduogo kae pod Edwin Okoth nika wendo e twak mokwongo bende osechopo DJ Daniel Juma ang'wad riwre kode kamano jatije Global Peace Foundation ka waduogo e twakwa mokwongo bende bang'e ka wasetieko gazet National dongo bende chiegni mana chopo ka kochopo ang'wari kachiel nyaka e twak makamano kik idhi mabor. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ini ngoma gani? Ina Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo. Nyosha shilingi zaidi na zaidi. Sasa unapata ofa juu ya ofa ya kuwa 100% data bonus leo. Irisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au tembelea My Safaricom app kununua bundle na kupata target yako. Bila kulipa zaidi. Safaricom is for you.
wang'ni pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, kaachiel kod Siaya. Mana kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kitayo kod Anna Sharon Ong'ao. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To wiu wil kod kaka itedo kit chiemono manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. To ing'eni in iyie ni timo richo. Koro en ang'o momiyo in? Ang'o momiyo itimo gigi te? Ramogi jong waseduogo kae bende koro gi gazet wantiere ka pod gazet mar Standard kod Daily Nation. Warango mana kaka wadadhi nyime kod rango gi weche maomi pek kae bende gi ote mopogore opogore. Ite mar 10 ne wasetieko kacha mar William Ruto, ite mar 8 kod 9 ntiere kar kanyo, ite mar 10 kaachiel kod ite mar 11 nitie sigana mondi kanyo mag Raila Odinga. Wuodhe osebedo yo machalo nade, pichni matiere kanyo ka ntiere gi Moi, ntiere gi jatend piny masani, en kacha gi Saitoti, kaachiel kod gi Ruto kanyo, entiere kod Raila Odinga ni kanyo kod jogo mantiere kode machiegni. Jalo mobedo kanyo kachon arita kwe ka entiere kacha koluto ombulu higa mar 2002. Iwacho nitie ng'anyo mopogore opogore, tiagas bende koro chamore piny kanyo ka irange. Iwacho kacha ni koro gintiere kar ka koro iwacho ni wayie gi duoko mane wuok e doho ng'eto mane ochiw kod doho maduong' mogik. Giwacho ni warwako duoko to ok wayiego. Tiere pogruok kanyo ni warwako nikech wan joma nosechung' ne kedo ne ratiro mag chike. Koro nok ginyal wacho ni wakwedo nikech magi gik ma Raila nosegore ne ahinya. Koro wacho ni warwako to ok wayie gi gima doho wacho. To kata kamano ineno ka Standard bondike e oboke mar 10 ni Raila in familiar territory. Tiende ni maok kama nyien ne Raila Odinga oseyudore mok dichiel. Omiyo bedo ni doho nowito oko kata ng'ur mare mana kaka notimore higa mar 2013. Omiyo makam osebete ok en kama nyien kode. Apani mano e kama be olu sigana ne kaka iwacho e pichni ni kanyo ma iboneno kama Raila noach ndalo machon ka ogo ombulu kuonde ma opogore opogore e wechege mag siasa kata yore mar siasa e ndalo mopogore opogore. Ite mar 12 kanyo Cleophas. So in gi wach moro ite mar 10. Mane ite kanyo oganda moko nyalo penjore ni e ite mar 11 to chalo nade kanyo ka gintiere kar kanyo ka giluto ombulu, wantiere kanyo ite mar 11 bende ka nyalo mana rango kanyo nitiere ombulu mane lose cha. Mane mi wacho ni box mar luto ombulu mano ka koro lute ka jiga mar 2000. Mano ndalo machon. 2002 nyaka sani nitie okenge mogo malong'. Mogo mang'eny nikech ma ineno en sanduku ma kata kokelni go mondo chag ombulu kia kata iye opong'. Samoro marino ini meda e moko. Sani no ka sanduku ma sani en sanduku mopogore ahinya. Omiyo lokruok osebet. Mana kaka lokruok e lony ma nyasani mag goyo ombulu boselokore. Ema natemo ng'isi kacha ni manyo kata yango kata bedho e nyim doho ni mae kaka kwelo mar ombulu notimore. Be koro ok bibet mayot ka opim gi yore machon mane ng'ato kwalo ombula beach to mede iye kanyo ko el yudo ni no meda beach. Sani bet opogore matin. To mana kaka nineno ka okinde ne wacho nyim doho ni kata kuo mar ombulu be sani ok en gima itimo mayot. En gimoro ma oganda jo Kenya biro ne ogo e lony moro mamalo ahinya. Kanyo bende neno
ng'anyo mane nitiere piny Kenya higa mar 2016 kendo ma nyaka sani mano ka piny Kenya okwe oganda osedok mane wechegi mapile ka pile ka nitiere kanyo timo tijegi sedok mane tijegi rango kanyo kama chielo kacha bende nitiere yiero yore mopogore opogore kata yiero ma higa mar kanyo mag duon bura mar Ford Kenya mano higa mar 1996 mago bende nitiere kar kanyo ka warango gi ite mar 12 kae kama ne koro warango tie oganda ma koro nitiere kacha mane nyiso morgi ne loch mar William Ruto mano bang' kano seng'eti mano gi gigo duto mano bedo kacha katimore ite mar 12 ka mano nyisi kaka Kenya sani en nikech jigni ji milion 7 bende ne giseyuak gi magi be koro ji milion 7 moko mane winjo morgi omiyo apani piny sani en nus to bro kao thuolo mabet thuolo moro matin mondo nus mar joma mor mondo riwre ma ji obed machal gi nus mar joma nokomor. Nitiere ote ma oket kae ite moro madiere ka ite moro ma nus ka nus akia ka wanyalo yude nitiere ote ma min jatend piny moyier mano iluongo ni Sarah Samoei mano mena William Ruto kano loso ka nitiere Kamagut gweng'no ma Kamagut mantiere Uasin Gishu County odiochieng' manyoro en gi ote mane koro oro ne wuode wacho ni koro en kinde ma mondo tine jo Kenya jogo manogo ne ombulu gi jogo mane ogo ne ombulu ote ma kama ka wuok kuom men jatend piny moyier ma bende nyambedo achiel kuom jogo ma sani nyalo bedo ni e gweng' kama nitiere kacha mano ite moro mayieka otin machal weche ne wacho ni weche kano ruma kama to koro wachni kae wamanyi mondo wasogi ane kae nikech en ote moro ma jo Kenya bende dwani mondo keti nikech kirango kanyo bende okete thuolo mokwongo wacho ni itegi duto mano mipek gidhi nyaka sigana mar Ruto kachel koda yiero ni omipek gazet mar The Standard ite mar 2 nyaka ite mar 15 madire kanyo nitiere milome jogo ma uso bende nitiere kar kanyo to dire kanyo emokete sigana makama ote makama ikawe nade ote ni ote mapek ahinya Cleophas nikech en ote ma mokwongo an gi geno ni nyako chope it jatend piny moyier William Ruto nikech ma ote moa ir mamagi mama uko wacho gimoro to kata ibed mana ni in kanye to ote no nyaka chopni ka mama gi wacho ni mokwongo ma nyathi mano odongo kanisa ok en nyathi moko dongo oko mar kanisa omiyo bedo ni en jakristo mokwongo kiko sandi kendo wacho ni kiko ket thengi do not discriminate those who against those who did not elect you jok mano kogochni kiki ket gi thengi omiyo mae en hote mapek ahinya nikech owuok kuom min gi ok ang'e ni mano gima ok nyal kalo moko donje ite kamano bende kawuok kanyo ite mar 2 koro mantiere ite matin man kare mano ite mokwongo ite mar 2 man kanyo bende ok en ite mar 2 mar gazet entiere kanyo tok gazet mar ite mar 12 kacha dire kanyo mokete ite matin kamano oboke matin kanyo wacho ni jotelo mawuok e county wacho ni alwora ma kadho Nam Chumbi koro okwayo William Ruto jatend piny moyier mondo mi okony ngima jodak makuro wacho ni tego weche mag uchumi gi bende koro ntiere kar kacha kirango ni bedo koda omenda kod grube kata riwruoge mag saga mopogore opogore mondo mi oganda oyud yuto kendo ngima gi odhi e yo moro makare magi achiel kuom gigo mano miyo pek e manifesto mage giwacho ni pek mar ngima ahinya to neno ka Ruto nowacho ni gilbo duoko nengo mar mogo chien e ndalo 100 mokwongo mano koro e kama koro pek ne nyaka koro gimakre go achiel kachiel nikech sani mogo koro osekalo 250 kuonde moko kilo 2 mfuko mar kilo 2 koro mago gin moko kuom pek mar ngima mana kaka nosingo campaign singo nogole mang'eny ma en achiel kuom singo mane Kenya kwanza ogolo emomiyo apani jo Kenya ok onego bed gi luoro nikech onge ko mano kogolo singo maber to koro en mana ni koro sani en sa mar yudo kata mar luwo kata mar winjo maber kapo ni singo go idhi chopi koro
jo dhowadh nam chumbiero wacho ni cost of living, pek mar ngima ema wachako go nikech mano gima chando jo Kenya sani. Mane gima oganda dwa winjo kendo mago mantie kanyo ite mara 14 ema warango kaeto wadonje weche mag ohala kaeto ite mokwongo mar Daily Nation to watieko chenro kinyi makawuono ka wantiere karka ite mara 14 irango kanyo pichni mantiere karkacha. Edwin mana kinyalo mana neno picha mantiere kama nomako wang'i en mana ng'eni nitie achiel kata ariyo moko ma nomaki ka nitiere anga koni momako wang'i. Jaod bura ma Nakuru Town East David Gikaria ma bende en ga jakom mar komiti mar energy e parliament. Ka koro en onyodho TV seche mane ilando duoko e oboke mar ite mar 15 kidhi piny kanyo matin. Beto mako wang'a nikech mokwongo ma jatelo to akiana ang'o miyo koro neno ni mani TV ni koro omore mokabo chopo kama ochopeno. Mana kama Martha Koome obete. Kanyo makoro aneno komore ahinya to neno kar William Ruto be jikwakore kacha kabisa, jiwinjo maber. Paya ma Nairobi no ling'a onge gima ne timore malich kata bed ni arita ne orid matek kaka noride e do mar malo mogik Supreme Court. Nitie jalo machielo bende mantiere kaunti ma Nakuru mano e chuny boma no ma Nakuru. Wacho kanyo ni oting'o mkate kanyo mondika Gachagua Ruto. Mano gima tiere kanyo rita kwe jogo mantie bore Nairobi ka bende oting'o posta kanyo mar William Ruto ka gigoyo poro e chuny boma. Miel bende ni kacha okinde bende omor e kaunti ma Eldoret, e kaunti ma Uasin Gishu e boma ma Eldoret bende jodak ni kacha gimor weche mopogore opogore. Murang'a bende jodak goyo mana bul. En gino ma warito neno. Machinglo ntiere ka. Machinglo ni manga mawuoyo gi ng'ama orwako kilemba. Chalo kama koro ida chame muma. Ji oseyombo yiero koro ng'ato da chamo muma e Machinglo no to ng'ama da chamo muma ni to omore nogo bani wa. To koro ng'ama dwa mi da tayo chieno no ng'ise ni koro we timore kamano. Mano ite bara paga ochie. Koro wada tayo piny. Ng'ise ni tich koro chakore. Woro ni gino ne tego mano koro onge sani. Chone watime wakawe wasekawe mano wang'eyo but koro tich koro chakore. Omiyo koro wora ni gino ne lich. Chone wa. Mano koro onge sani koro en wa en ndara monego ger, ochumi monego ger, nengo mag chiemo monego dog piny, nengo mag modhi mag nyamburko ma wang'e ni bang' chamo muma tarik 13 to tarik 14 ilando nengo modhi manyien. Mane kama koro wa ntiere. Nitiere jogo mano chwalo ote mopogore opogore ne jatend piny moyier bende koro odok mana dakika 3 adwene mondo mi watieki gazet ma wantiere go kae ite mar 32 nitiere weche go maga motenore kod uchumi, weche go maga ngima dhano ma bende ma achiel kuom gigo ma iluwo odiochieng' ma kawuono ka koro nitiere osuru ma koro idwoko e mwandu mopogore opogore. Nitiere thuolo maga mwandu ma kamagi medo idho kendo nengo medo ridore kose odhi bedo nade? Odhi medo ridore to ma e kaka otimore higa ka higa. Ing'iyo ga pek mar ngima ma ipimo dwe ka dwe iluongo ni inflation rate. Ka inflation dhi malo to nitiere moko kuom mwandu ma duol matayo machoko osuru KRA oyienegi timo gima iluongo ni inflation adjustment. Imedo nengo mag mwandu go kaluwore gi pek mar ngima ma oseneno. Gin mwandu 31 to kanyalo mana lidho ni matin en ni modhi mag nyamburko, gik ma mit kaka juice kata gi soda, pi mar chupa, tamtam gik adhogi mit to ma koro yudi dwe mar 10 ka. To magi dhi medo pek mar ngima nikech ahinya kisemedo nengo mar modhi nyamburko to imedo gimoro amora nikech nengo mar wuoth kosemedore kata mogo nyaka reg ka mating'e matere kamoro. Oduma nyaka wuog Eldoret matere kama idwa rege mondo kiyud mogo. Manyiso ni nengo mar wuoth ema medo nengo mar gimoro amora. Koro mae e gima pek mar ngima dhi medore to kata kamano pod nyaka dwarre ni mondo bunge okale. Koro apani kapod in gi namba ng'ama ne manyo kom bunge cha nyakwara Ramogi parne ane ni to dwe mar 10 ka pek moro biro in kichope bunge idhi konyo na olose gimoro olose chenro mopogore opogore kaka gidhi bedo
Gazet mar Daily Nation ni kanyo watieko dong' mana dakika achiel to waromo kanyo sa achiel gi nus mondo mi wachak twak okinyi ma kawuono welo osechopo duto ka koro wantiere kar ka. Johera mag adhula borango chien kacha nitiere jotuke mag Manchester City, mag Manchester United, mag jo Arsenal, nitie mag Newcastle ni kacha. Nitiere jogo ma pod nitiere kanyo kamiel iwacho ni tuke mamoko bende mag boxing matimore piny Kenya bende timore yo machalo nade. Lig ma Ingeresa bende opangore yo machalo nade. Ka koro sani nitiere tuke go mag Europa ginto gidhi chako yo machalo nade bende ka irango ni Champions League bende nitiere kar ka. Johera mag adhula iketi mana Ramogi TV weche mag tuke ka chopo ni okelni kod Milton Ochieng jaka Black kata James Opondo Senior kirango kanyo kata gi Ochieng Emmanuel weche ko ka chopo ni odiochieng ma kawuono ibedo kod ng'eyo kaka johera mag Man U pod ni kanyo e thuolo mar 5. Jo Arsenal e thuolo mokwongo, Manchester City e thuolo mar 2, Tottenham thuolo mar 3, Brighton thuolo mar 4, Chelsea, Liverpool giluwore kanyo tok Manchester United ka gidhi chien kacha nyaka Leicester City mane thuolo mogik nyaka sani ka gintiere kar kanyo ka nyaka Nottingham Forest modonjo lig machiegni osekalo gi. Edwin en gima da wacho weche mag tuke. Aonge wach. Ichalo Arsenal. Chalo ni ng'at ma wacho ni kuom adier aonge wach. Ionge wach. Una maoni. Kanyo ite mokwongo mar Daily Nation anena kako chal kasi meka wacho ni ilos mana pachi wach kata ni koro gazet mane medhi nyiewo okinyi ma kawuono ka isiwinjo Ramogi TV ka iwuok idhi e yori mar orak nikech ngimaro nyaka dhi nyime. Sani ondik kanyo ni William bende ng'ato nyasome kanyo William is Ruto Karen William S. Ruto mane mondo kanyo wacho ni the 5th president incoming commander in chief of the Kenya Defence Forces wacho ni koro en jatend piny Kenya moyier ma koro bedo confirmed mano koro en kaka wach ma jo Kenya duto nego en koro en jatend piny Kenya duto okada duon bura mano yiere wach ma kamano komi pek kanyo mantiere yie bende nitiere sigana mar Rigathi Gachagua mabe kore wacho kanyo ni living the dream mane gima ne en gi leka ahinya mar neno ni ochopo kata kamano mane sigana momi pek kar kanyo ka irange iye mano mie bende ite mar 2 nyaka ite mar 14 mar gazeti mar Daily Nation. Mane kaka en giwacho ni aneno ka jachung weche mag Nation Mutuma Matthew e page ite mar 5 wacho ni koro wayie to wadhi uru mbele nikech yiero rumo wawe uru ng'iyo chien apani kata nyamburko negi kiyo mang'eny to kinya riembo gi side mirror nikech kiriembo gi side mirror to ok idhi dhi mapiyo to be ok idhi dhi mbele riembo king'iyo windscreen ng'iyo mbele side mirror en yiero wasekalo koro wang'iyo windscreen to wadhi mbele ndio wacho ni kata kisekalo isikilidho ilidhe matin nyama na ng'iyo ahinya nyaka idwa reverse to kapar ka nitie jo Kenya dwa reverse ji dwa dhi mbele ma dhi nyime ngima nyaka dhi mbele ipenjre kacha oganda joluo koro chomo kanye wachomo kanye koro bang' thuolo gi duto yiero serumo oganda nigi penjo mopogore opogore jatend piny nyoro ne oloso to kane oloso kacha e twakne duto mano ite mar 9 ka nitiere gigo ma koro sani teko nyako chiw telo nyako chiw ne ng'ama donjo mano bedo wadhi lose okinyi ma kawuono to kata kamano kapok odhi kanyo ni neno kane oloso kaka jafwambo wacho ni mae ote moro manoro ne bendo chako chon kata kamano biro molewo ahinya leo makama kae to kirango kata ni okoluongo kata nying William Ruto kamora mora kata oro puoch gi pak en ang'o ma iparo ni timore jogi ne ochopo kama chal nade mag gikethore William Ruto nowacho kanyo ni pok gilose dweche ne en gima nonenore ayanga ok en gima nopandore ni no jatend piny masani ne ok osiro kata laro kom mar William Ruto omiyo gima koro warito mana neno en ni tarik 13 bro chalo nade kech mane kama koro ok wabi winjo wabro neno gi kamoro achiel wabro jo Kenya bro neno ni to chalo nade mana kamano Edwin koro kanyo motieki gazet mar Daily Nation ka in gi wach mari mogik e gazet kanyo weche mang'iluwo kan weche go mag teko mag ohala nyama na ngiso nyakora moge jwang mondo ging'eni okere kata weche gi mag siasa kende morango sani nikech kata piny no ma Ingereza bende nigi weche gi mag siasa mabende ang'o temo rango bende ka odhi mana nyime yiero mar gi mara prime minister manyien madhi kawo kara mano Gwetao mano Boris Johnson Liz Truss koro ne kacha kanie thuolo manyime ahinya makoro mar donjo kacha weche mwang'iyo kawuono ahinya Cleophas en weche mag pek mar ngima to gi medruok e nengo mag mwandu mopogore opogore ka wabende wageno ni juma manyien warito neno be nengo mar
modhi mag nyamburko. Kech mago kore gik makoro jo Kenya nyaka ng'i. Ang'eno oduma osewuok e puothe, joma ni kaluo nyaka koro bed motang' usa oduma gi siling 60 to ibiro duogo ng'iewe siling 200. En puonj mwaseneno higa ni mok 10 ka nitie kaka wadhi nuore kendo. Erokamano Nyadundo Koth kuom thuolo mar twak kod okinyi ma kawuono e nonro mag gazet watime kendo chieng' tich ariyo, chieng' makoro William Ruto chame muma ibo bedo ka okinyi makamano joma achiel kowuok sani nyakora Ramogi Jwang' nyinga Cleophas Oluoch meke Ramogi TV aduogo ka gi twak mokwongo mar rupiny antiere kae kod jolony sekta mopogore opogore wadatemo rang'ane ni chal mar siasa to dhi nade kete mana ka. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nitie tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag malidi. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso sa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum. To ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Tum dag mor ngeso ka ngeso sa 4 otieno. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 odhiambo. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Ramogi Night tich abich ka tich abich sa 4 otieno. Magi duto mana e Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek sa 1:45 mar odhiambo. Mana Ramogi TV. This
is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Rabuon mobul. Gik ma idwaro. Rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose. Bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Sachiel osekalo kanyo dakika 40 kachiel marokinyi makawuono ma en tich ariyo mana thuolo machuok wacho mana wachomo ndalo achiel mano odiochieng' achiel bang' kane ng'eto osegol manotimo odiochieng' manyoro kendo kawuono tarik 6 wantiere kar kae ka warango ni gik mage matimore e piny Kenya to chal mar siasa gin mage warangi gigo manotimore e doho kaachiel koda mago bende matimore e od bura juma ma wantiere kae. Nyoro jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne oloso, William Ruto ne oloso bang' kane oseyudo duoko ma kamago manoland koda ogai mar bad migawono mar doho mano Martha Koome kanochiwo twak mare odiochieng' manyoro bende ne oloso weche mopogore opogore tiyo kaachiel kod oganda duto manolotone ombulu kod mago bende mane ok olutone ombulu. Kiny ma kawuono weche thoth chike bende nitiere gigo mane ng'eto mane ong'adi kirange korka siasa inene yo machalo nade. Wantiere kod jalony weche mag siasa kaachiel koda wechegi mag nyayo kwe koda wacho ni bedo makare kindwa kaka oganda. Nyaka sani Kenya osegoyo okenge machalo nade demokrasia mar Kenya kawarange bende kawago chien tarubine gigi duto mosebedo katimore ne lando William Ruto kaka jaloch e yiero mara tend piny Kenya manorumo tarika wacho lendo manotim tarik 15 yiero ne otim tarik 9 dwe mar 8 nyaka sani dwe achiel ero koro osekalo ka koro wantiere ka wachomo kama koro wadhi tieko dwe achiel koro kochopo tarik 9 wadhi bedo kanyo ka watieko mano chieng' tich abich kata kamano tarik 8 jood bura bende dok e od bura mano yiere tielo mokwongo chopo e tielo mokwongo ka bende mamoko dhi bedo ka chopo e tielo gi mar 2 tielo mar 3 mar 4 kaachiel kende mantie tielo mar 5 kar kacha. Iwacho ni nyaka sani gik mage manitiere iwacho ni terms medore kendo nyaka sani nitiere nyaka omenda moko ma osemagi mago duto wanya bedo kacha ka otimne gi omanja. Wacho ni obwas wigi kacha matin gionge go sani. Okinyi ma kawuono mondo mi walosi kendo watwagi ka wamiyo oganda wa geno ni kata kamano kodoko ni weche tek to Nyasaye mantiere kendo nyalo mana tayo wa to kwamedo mana nyayo kwe wanyalo timo ohala kendo wayuda mwandu mopogore opogore ma wantiere go gwengewa makaluo kendo wanyalo medo dongre e yore mopogore opogore. Arwakni machiegni an nyinga Cleophas Oluoch otewa machok pod wayawe na riedeka 6 nono ka mane SMS line marwa ka yudo e Facebook acha Ramogi TV
Yudowa e YouTube bende kuma ntiere live mano Ramogi TV ka ikonwa nyaka sani ni yudo yo machalo nade to chenro teri nade machiegni sani koro ntiere ka kod jalonyo weche mag siasa ma bende ango bedo kan janon weche mag siasa kinyi ma kawuono ma okango ni Ramogi TV en wan kode kendo mano National Odongo machiegni. Asante sana Cleopas. Mathulo machielo mayudo mar twak kod National Odongo kinyi ma kawuono ka warango chal mar siasa ngi kono nyaka sani ini senene yo machalo nade ni ntiere kacha chenro go duto maga luto mbulu okwen kose kwen olendi kose lendi wecho diedo ilugo gi duto nyaka sani ineno gi yo machalo nade weche maga odubura bende wadhi rango ka koromo kanyo sade ka ngwati ko twako kinyi maka wuono nyakora moge jwang kwe ber budho to mondo mi bed gi kwe maka mano wadwaro kwe mantiere piny mangima jomoko sebedo ka oro ote mar poch bipak ne William Ruto to bende gi oro sir margi bende ne Raila Odinga kuom yie gi duoko mane wuoka edo wacho kacha ni yie kod ng'eto mane ong'adi an ka gedweno okoth wacho kacha ni yie gi duoko mowuok edo gigo magi wacho kacha mok gi yiego mantiere kacha madito mantiere kar kacha to kwe maber ka wantiere ku kinde duto e yore gi mag kwe amo kono bende gin kaka kacha wacho ni Kenya daima ni kacha wantiere gi Global Peace Foundation gin gitime yo machalo nade mano jatatije maduong' mano mar Global Peace Foundation mantiere piny Kenya kae mano wantiere go kae mano Daniel Juma machiegni erokamano Cleopas. Thuolo machielo mayudo mar twak to achaka gi kama ne wagole National Odongo sani kineno piny Kenya okinyi ma kauno kuganda uchiewo uganda dwaro mana kwe dwaro gimoro manyalo miyo chunygi kata ng'ama nyalo miyo gi ser ng'ama nyalo jiwi kendo koni kacha ni kata doko ni wakale kama gik ma kamagi biro mana rumo kendo biro dok chien adier mabedo makare korka kori en paro ma oganda nigo makare moko bino jochno ok gichak giluto mbulu kendo e kaunti mag Kisumu kacha ne wawinjo gi kendo ang'wedo thuolo bende mar winjo gi okinyi ma kawuono korka kori chenro mag yiero te odhi morumo William Ruto ema koro landi jaloch ochalo nade. Erokamano Cleopas, agwero kamano no dichieng' ma kawuono ok apana nyalo yudo nguvu mar chopo e studio lakini en kuom teko Nyasaye chopo kendo at least waneno ka ngima dhi mbele ngima sudo. Yiero otime an kata kana sere wacho are chon yiero time yo ma gi kwe far kwe ne be gima duong' kata ko beno ken ng'ato nyalo bedo ni en gi par moro mopogore ni gino ok otim kaka nodwaro to gima duong' e piny mar Kenya ka sani ma wang'iyo en kwe to ineno kata mbulu mosebedo kwa go chien osebedo kwa go gi ywak wasebedo ka nitie jomoko mawuok ni nitie joma owito ngimagi to en gima ogo erokamano sana ni ombulu mago higani go kendo gi kwe mabe thoth ne ji nitie joma wacho ni en go yo makare ma walemo ni en kaka obedo no odhi kamano to ka luwore kod maybe kaka ji conduct mare kaka notimore from chiema ochakore ngin ji ne nigi geno mang'eny kuom ombulu ni mondo kweth ariyo mane nitie Kenya kama dongo nitie joma nigi paro moro ni gini kar kedhiye korwa to then tijo moko be ma wacho ni gini kaka dhie koro gini ne race moro mane tight sana kata king'eyo from analysis kaka ne timo from joma ochung'ne wach mar timo kata research mar kaka ging'iyo pek mar jo siasa kaka ji dhie yiero ineno ni ne gima iluongo ni close contest en ng'wech moro ma ok karibi ahinya koro jaloch nok ong'e ahinya lakini finally we are praying ng'eni thothne kama ok ong'e jaloch e yo mayot ema thothne koko gaja wuoge to ineno ka that case koko neno odhi otimo mbulu gi kwe ok odhi owuok mano gima I commend everyone in the Kenya apani king'eyo kata ka ji take themselves ji in fact gigi ng'ata ma bro win mondo mi odhi mbele ka piny oked mbele but sama donje ni koro wadhi mbele going forward wan ka wachopo kama koro wan gi piny ma obarre nyadiriyo nitie joma poro par ni ani gino kono bende dhi kama nitie joma par ni gino odhi maber koro dhi bedo sana kibarua matek sana ni ng'ama dhi kawo kom ka dhi mbele tich ng'eny sani ji yok mang'eny uchumi oidho malo ji ni geno mang'eny mopogore kendo man expected malo but mano dhi miyo dhi bedo mayot mondo mi at least ng'ama dhi tiyo ng'ama dhi bedo position onyalo stage a very strong ni force manyalo miyo otam kata ng'ama dhi oyier mondo miyo oti maber kata mar ariyo onyalo bedo mayot kendo ne ng'ama oyier bende yo moro amora kaluwore kod maybe kaka odhi kawo jok ma dhi bedo opposition nitie jok manyalo dhi end up mondo miyo ng'iew jomoko but we expect ni kwe maduong' kendo going forward gimoko dhi timore ka ne ji paro wan gima pod walemo ne mani kaka de be ni development ne timore maybe for example ka kuonde ma moyombo
otimre bende kuonde ma oyombi. Koro en kwayo mane ng'ama yombo ok tem ni mondo oket gimoro achiel, obed piny gi opposition, obed piny gi sirikande, opang tich koluwore ko paro ni piny ka en achiel, to jomo gocho ne bende gi deserve, gin gi duol mondo bende giwacho mondo at least service margi mondo ochopne gi from sirikal moyier. E gigo duto mantiere, mano kaka ne chenro mag yiero gi duto tim nyaka tok yiero, wacho ni post election kanyo nang'o matimore, oganda bedo gi chango machalo, wacho ni healing process ni opogore ni ji mathoth. Nyoro kane Philomena Mwilu ne loso, wacho ni nitiere oganda jo Kenya maromo 6 million ma chunygi ahinya tok ng'eto ma odiochieng' manyoro. Mano kaeto duoko ne oseket kacha e lela ni yiero mar William Ruto ne opuodhi kendo en kore ni jatend piny Kenya moyier. Chenro gi duto nyaka odiochieng' manyoro, kata kawuono gokinyi kibiro e ofis ka, kibiro e studio mar Ramogi TV okinyi ma kawuono Daniel Juma, kono ane chal en mane, ochal nade. Kirango weche mag siasa mosebedo katimore ka, weche mag kweno, dar mosebedo ka gi kacha, dar mag siasa gi bende wadhi rango. Kaita ngaduoge wach moro miwacho mangima National Dongo, ka waduoge tielo machielo, ikonwa ni bende koro moving forward ni, ere kaka ji sudo, wacho ni wa move forward ni ji accept nango. Nitie jok moko manyalo dwaro ni gik mamoko time yo mopogore mondo mi oganda bed gi ng'eyo. Mana ngaduogo iri banka DJ koro sekonwa ka ni gik mage mosebedo kanyo ka timore alwora misebedo kineno kaka janeno bende mag